erokamano nyasetho kuma duoke studio kar kae Kennedy Ondiek gigi duto ne chakre ma thuolo mokwongo mabende waloso kodi kotenre kod thoni mano mara Albert makoro nochako ka tho sani okanyo wawachni maling'ling' e nek kendo kama entiere kar kae en ng'ama noninde tijni nikech kwarange sani en achiel kachiel ni nitiere rem e weche mag tudruok mago mawuok ka obila jaloso e lo obila wacho mage jogo makoro osemaki bende nigi neno magi mopogore opogore. Erokamano wadwa mokwongo kaka jakom mar chama yiena mondo akaw thuolo makende mondo atim mos ne oganda mar Albert wuon gi min gi ganyuola mare kaachiel gi Kabondo Kasipul mangima gi Homa Bay County kaluwore gi nek mar Albert. An according to me gini nang'e ni nek from the word go nikech stories ma owuok kaluwore kode en ni onge kane an studio moro na explain ni onge kaka ng'ato kogo wiye e wall to inyo wang'e ok nyalre nikech wang'i nigi iye mar chogo maka to gi chogo maka chogo ni ema nya hinyore chogo ni ema nya hinyore to wang'i ma iye ok nyal hinyore from the word go. Anyiso ni nolalo ngimane kaluwore gi tich ma ng'ato notiyo kuome yorno mar goye kata yorno ero mar deal kode e yo moro but kaluwore gi chik mar Kenya winjo ka wakili otemo lero but an yien achaki gi point ma clear ni ka in gi parono mar kawo ngima mar ng'ato nyiso ni inyalo donjni gi ketho mar nek. Ka in gi paro mar ka ionge gi paro mar kawo ngima ng'ato to kuom hawi marach idhi kawo ngimane inyalo donjni gi nek ma ok opangi miluongo ni manslaughter kaluwore gi ginewa gi penal code ma Kenya but maendi en nek ma in fact nikech kitimo gimoro ma ing'eyo in iwuon ni nyalo kelo tho bang'e to gino ero dhi okelo tho mano wawacho ni ineko. Kuom mano wanyalo mana ng'iyo investigation from ni koro ng'amo timo tim mar nek. Nitiere jok motimo tim mar pango, nitiere jok motimo tim mar keto mondo gino timre to gi ng'amo time. Ma koro main question ka. The question ok en kata ni whether politicians. Ng'ato kik wach ni josiasa wedonje like wadwa ma Kisumu ka ok in jasiasa ibe wedonje weche josiasa because siasa emomiyo koro gigieki owuok nikech de be ni onge siasa mane iye to onge ng'ama de attend to it ere ng'ama wuoye ka ok jasiasa. Wane manyako wuoye nikech wane wago poro e weche duto te matimore baber kata marach. Kuom mano onge ng'ama jasiasa at the same time gima nyaka joluo wang'e kata jothur wang'e onge ng'ama nyinge jasiasa onge tich miluongo ni siasa. Siasa en telo n'oganda nikech kata wakili kawuono en ma wakili nikech pok odwaro mondo odhi ochung'. Ng'ata nyalo chung'. Siasa en gima open everybody onge ng'ama iluongo ni jasiasa e Kenya ka kata en muwuono ma jasiasa pok ochung' achung'a mondo miye kom kata in jasiasa pok ichung' achung'a mondo miyi kom. Koro sani jafwambo chieng' michung' kata chieng' midwaro kom mar siasa ibiro gine. Koro ji te nigi teko mar wuoyo. Ng'ano man gi thuolo moro amora manyalo wuoyo, wakili nyalo wuoyo, jafwambo wuoyo, jatend chama kaka an wuoyo, ok onyiso ni josiasa. Another thing madwa wacho ni the truth en ni Talam ka nok ogwe tao nowuok noketo thenge an to dwaro nadwa nogwe tao mondo bed thuolo mondo bed civilian mondo yale kaka inyalo yal ng'ata ng'ata nikech lagat owinjo bed ni nowuok completely gimoro nodhi bedo thenge tiende obedo thenge to pod ogo simbege obedo thenge to pod onyalo chiwo instructions nikech ing'e ni police is a disciplinary force. A disciplinary force or a disciplinary organization, they take orders. Emomiyo kata iwinjo kwawacho wache OCS. OCS nyalo mana bedo gi responsibility to the level mar neglect or failure mar mondo team teach ne correctly. But OCS niendi nyinya yudo ni nomiye instruction. Koro the truth mabro bedo ka ibro yudo ni either lagat nomiyo OCS instruction ni abandon gino wene jogo titija. Mano is a simple thing. Mang'eni notimore. Mang'eni pod biro wachore. Mamiyo wacho siasa nyaka omed dhiro mondo gig level makoro Talam wuok wacho kata the truth ma Talam koro nyalo wacho ni anomiya instruction ni mondo awe gigo timre. Kaka ineno Mukhwana temo wacho. Mukhwana paro nochako wacho but pod ok owacho adieri tetete.
biro gik samowinjo beni koro mwana nyiso wania Emmanuel Talama enos yes no nyisa ni we station kata we kaw nyieno tere sel joma kama dhi dil kuome then Maltalambe dhi nyiso wani DIG no nyisa ni adwa ni mondo iwe gima kama otim mondo mi wayudi chien nikech onge gima timore police force ma ok obedo gi instruction nikech gin instructionary organization emo mi adwa kwayo ganda wania ok wadi wacho ni investigation nigi ng'ikruok so far par investigation ni timore but ok otimre nikech jok ma investigate gi nigi information they just need to speak out straight away mondo mi Kenya obed one day wan thuolo minyalo trust ni wakili komaki tibiro tere kama winjo tere tidonjo negi koso ani endi kopona chwanyo ng'ato to winjo beno ochwalo malalamishi mare then imaka kati luonga be fa chiko winjo bediga ni luongi ke girwa ma Kenya mi make mana ji dolo ma ji pike gari the rule no winjo be wakilo ngena rie winjo be ni ka in gi issue moro ma ng'ato kaka kori wacho ni yie nondiko gimarach winjo be ni luonge igone sime ok manye ka jakuo moro kondike mbui to winjo be ni luonge tiwacho no mera in ma ni timo kama koro winjo donji ni gi chik iketho chik makama then mogik on that point nitie chik moro ma owadwa wakila pani tiyo godo yo marach moro tu misomo noga section 23 moro ni kia ko winji ndike mbui ni gimoro ma ketho nyi ng'ato public office kaka ma DIG en a public office unless not the personal issues mane mo winjo be ni koro that thing chalo gima ketho nyinge popularity ma police officer dware nango kech gino ko winjo be ni igone gi kura gin kato ber kato rach ni tich so en ang'o mane dhi ketho nyinge mali mamiyo this person imako at the same time ng'ane poko bedo summoned nitie gimiluongo ni summoning bomie summon kubedo summoned to okidhi then kore kiwa I apply warrant of arrest bene gin kata gi warrant of arrest emomiyo gini endi ne en gi false molungo in law is false ab initio yani en from the beginning en makosa tupu tiende niya ng'ato ne iyo wang' to dwa tieko ich wang' neno on ng'amo paro